donji. Nancy, ang'o mok timre? Ang'o miyo kimak sim? Ang na Maximo nade. Mamoju kaka pok awuok. Koro kidhiyo? In by the way, aromo gi mama wenda rakocha gi miyo moro. Chal ka gima gidhi kumoro. Adier? Inene? Anene. Koro, wati gi time ni ka wadhi kuma wadhiye. Mondo kik oyudwa ka. Lakini Jane, iparo ni wachno yot kaki wachino. Ingeni odni ma podang na duog ninje ka ipat. Kawod Nancy. Chal ka gimi dwa leo ne party. And by the way, the big man Brian is coming. Serious? Yeah. Koso sani koro kidware? Lakini sani ni bigombe. Like seriously? Lakini abebu ini angya mama. Wang libro nega. Mama wuok jaldegi. In nyathini adi? Achiel kende maonge moro. Dak no negi chien kocha. Ajie.